Yo to kani wano wuo kan wajo luo wajo Kikuyu wajo Abandu kama wentiere karkae oken maru eyo machal nade maru ni gini oken maru fast maru ginga gini mantiere karkae koro wanyisi gini oken mar jenzi jogi onge mane town ka Cleophas yaro kinyi asebede buche kata kawuono na ne edu kona mar DCP Cleophas gini pango kacha ginyo sewito gimane the purpose manomio protest ni bedo osekethore sani wadonjo wakao gini waloko gir siasa wakao gini waloko gir tugo wakao gini waketo momiyo wawacho ni shida Kenya kae sani solution en manandara to kwadwa dhi ndara sakasa kare seche modwa tiyo ten seche mage kana ndala deko e juma wane ndara ndala riyo twatiyo erokamano Remi Roni angoma wango icha inya ikini montieni kae range kodiga mokalo manenganya makamotimre oganda matindo onyiew moko koso moko chul mondo mekik dhi e ng'anyo koso moko de bed ni adieri gima wango ich ka finance bill maiga mokalo kawuono en ang'o mimiyo pek ahinya e ng'anyo mapono de bedi uruchi makini